Komiti maketo ikruok ma otelo ne koth mar El Nino e kaunti ma Migori okone oganda ni obedo kod ritruok makare ne kodhno manyalo kelo masira samoro amora. George Juma miwa ler. Ikruok ma otel ne koth mar El Nino ma igene pacho kae sasaya dhi nyime e kaunti ma Migori. Ikruok ni dhi nyime e seche moko oganda e kaunti ma Migori to ahinya mago eko mokuonyo bende pius bedo kapong' e kinde ka kinde koro dak kod kibaji kawe kod kodhni. Nyalo kelo chandruoge machalo thoe, gik moko nyalo dhi nikech mwaseneno nyadi modhuro kata ka ok El Nino kende ka koth obiro madongo to miyo ji ute ji dhi, gige ji dhi, ji tho and kata ohala bende ok bed maber. Koro dwaher mar nyiso jowa mondo gikaw precautions. Kamiti ma ochune keto ikruok ma otel ne kodhni mar El Nino e kaunti ma Migori dhi nyime kod keto kenge ma opogore opoge ma oting'o yango jogo madek yud midhiero ka otende kod kodhni mar El Nino. Kuonde goldi mikunye goldi ma sienyorega kendo mukore sama disasa nitie. Koro mago wan go Isuna East ka chakre ire mar Nyarongi, wan gi kuonde ma along River Migori, along Nyasare, kendo wan gi foot bridges mang'eny kaka ma connect Nyamanga to go Ching'orwa. Lipot mogol kod kamiti ni yango ni mier maromo 40,000 dek yud midhiero ma ikelo kod kodhni mar El Nino ka kwan maduong' wuok e sab kwano Manyatike. West wan gi ji 3,987 e Uriri sub county. Kwa ng'iyo gwenge go te, Uriri will be heavily affected kech Uriri wan gi ji 6,057 dike wadhi bedo gi karibu ji 20,000 magini dhi hinya e gwenge mopogore opogore along the beaches. Jagoro maduong' mar kaunti ma Migori Oscar Lima wacho ni kuonde kunyo mula kod kuonde mapiyo olos bedo kapong'o higa ka higa gin mago magidhi nyime kod keto ikruok mar kare mar neno ni koth mar El Nino ok ohinyo oganda. Emergency evacuation centers waloso e dadi manyisi chande waikogi kendo sani wan e the process mar preparing. Wakaw urokang' mondo wabed motang'. Sirikal nyalo konyo ndio kendo watemo konyo kendo teams wa ready ndio, but samoro kidek ahinya to sirikal nyalo chopo kuma intie kama sira osetimore to mano gima ok wadwar. Lipot mowuok kuom migawo ma ochung' ne kedo kod midhierogo mag apoya kaachiel kod aluora e kaunti ma Migori yango ni kwan nyithindo maromo 3 osewito ngimagi kawe kod medruok mar pi e aora mar Kuja e sab kono Manyatike. George Juma, Ramogi.